Januar otek mako kiloso shopping list inyalo yie gimoro matinyo chachaji. Karibu. Achiel sabun miti ang'wen. Odi. Idira ni odi mama. Mo salad. Odi. Mo cabbage. Tuna ndimo kimosa ni bwana. Adi. Au kijwa kale. Januari ngene rach manyaki jipa. Januari to rach kana au kijwa kale to pesa onge. Rach bwana. Tokolo odi mama kigamna pia mode enjo mara. Ami pia. Yote ase wuotho. Ase wuotho all. Koka mode na list nani? Moni chendo mode na kaka. Nyaka nyara dinare. Ah, diga be. Oh, tokolo hapa ni to manjike pe mogo mena kinyocha sani biri to zako mabe. Ah, ukane no sida ba. Inanie ibana nyakichengi. To idi ina de kai. Alma fai manya to ro dala ni matin. Kuro sani kora kama budget mar Januari. Aleba. Mano kare to nitindo. Nitindo Gaddafi mina macha. Gaddafi nyocha ne kadagi. Ini Gaddafi wero kadagi. Gaddafi nyatiri yoto lu bwana. Gaddafi. To be kelo pita rio bose la hapa mpaka mako kodi ni wodi mama. Ukabije ko. Pimo pio yo madundo. Mpaka ino mpaka mako kodi no. Abi ja ko kedana kare hapa ne ukokoche chenge mari ya ba. Mare. Januari kala kana da Kenya lo riembo. Kata ina chichi ko disani da. Argida ko ba. Ne ntire an ko suguli moro adona chope matina house suguli moro to be kala kai do ngeno wete to mosre nyaka mosre mosre won ma indik budget walos budget ne minto to jaru do samara bano kare ba e bano kare ma moni jaka riti kamari keto ginyoyo wajini wagone da ko budget warumo sawa warumo wangi ama wil go tisu nyaka bede cho angi kika gitimore ga wat gini gichiemo mang'eny pia tisu nyaka bedi sa hapa ni makoro ber kabisa gimamedo ka mana mogo sabun to be wang' nyoka meda ahinya gidwa luokore gi mama chal sim card sabun gidwa luokore go magiyie hapa ni kayudo kore gi kai Januari wang' nitago ipinyan okitu koda ma budget 4,500 only my pesa matiyo go Januari maonge mamedo we kora riera kanga to list ni kora kete ufutu nyalo nyo kanyo to samara kete dine ita pesa tamula ngaro atini ngawa Apostle will hear of this. I will tell Apostle about this. This is what you want to use your life for. What? Phone card? Phone card? You will move out of this house. What? Phone card? Phone card? You know you can be prosecuted for that. What? Jesus is... Ajej gira moro ngeka kame chacha ya matu kamera dunga weka ya odine kwalo rekende ya amato kaiye mata dineno baba ya ma dineno baba hey dimako katiyo ko kawuok yawa ama dineno baba kuoma kani okanyali yelo wane baba ya